en yiero maduong', yiero mar 2027 kanye kuma wang' gi nyaka bedie. Ging'e ni koda chieng' rieny koda koth chwe tarik 8 dwe mar 8 wadhi go kura. To ka gik tarik 9 wadwa ng'eyo ni president wa en ng'a. To gi technology mantiego samoro tarik 8 kata saa 9 otieno wasechako ng'eye. Koro kanye ma nyaka gikete wang'e. Ayie gi Evans ni kiewogi to giaye giwerego. Ng'ete gik moko ariyo. Mokwongo saa osekalo. Mokwongo. To mar ariyo kata de gitime to ok dhi ti kodgi e higa 2027 nikech chik wawacho ni boundary kok orumo ka odong' dweche 12 to pok orumo to ok inyal timo ang'o, ok inyal tiyo kode, ok wabi tieke ka dweche 12 pok orumo. Koro gima idhi kama liete madhi wuoke to kitieke ni tinyiso ni mae wakano nyaka higa 2032 to kata inyiso ni although wakane to nyaka cha to koro constituency. Koro jima dhi chung' nyaka chung' nang'o to ging'e ni constituency ma nyaka satimana nade osegol. Boundary ni giaye mokwongo. Mar ariyo king'iyo tabu mane wan godo e boundaries kidhi kata BBI nitie jok mane osechako wacho ni wamedgi mondo gibed kata gi 90 mondo imedgi nyaka bilok ang'o chik. Koro tabu ni gikwong gihepe giwe jo Kenya wuoye mondo watiek mondo kwatieko yiero to watim boundaries. Giman ka gin ta dakete wang'a gi gik moko adek. Mokwongo akete wang'a to be watimo by elections maber nikech mano biro miyo jo Kenya timo ang'owa chako ng'eyo ni wajoma beyo. Mar ariyo be wachako process mar register ji yiero mondo wabed gi register malong'o mondo ji obedie. Mar adek be wachako process mar puonjo ji kaka wadhi timo yiero, voter education. Ka gitimo adek go kato koro gibiro timo modong' kia technology kia no but an adek gi ema kwongo chako go kada jo Kenya ng'iyo wan jogo seche mang'o jogo sechako ng'wech madhi malong'o. Nikech kata mana sani osechak ng'iye ni ka idhi ndik jogo kura